wanga wach ni opposition noko kete tok joluo. Opposition noko kete tok joluo nikech kata wan be wachulo mana tax. To kidhi constitution wacho ni ati onego beni resources ipogo machal. Whether ni gocho ne sirikal ama kata koki gocho ne sirikal. Koro an ka bedo jowa e sirikal okane kantiere rito kanyo. Aneno mani wamigi sir nikech seche mineno ka jo kocha ka goyo wani ati ni jok mane otere sirikal onego beni ati kik dhi kalgi mondo gichak tich. Aparo ni mano e tribalism manyocha jo Gen Z. Jo Gen Z owuok ne oko ni tribalism mondo wagore godo kabisa e Kenya ka mondo kila ng'ato oyud tich, kila ng'ato oyud resources e Kenya kae. Koro jowagi gimi jowagi sir mondo dhi oti okel chenro makare ne kila ng'ato e Kenya ka mondo kila ng'ato sud mbele. Kane ochumi ne rach ma jo Gen Z nowuok oko mogoyo koko, living standard mag jo Kenya te o kata ni joluo kende. Gigo te nobedo raised gi jo Gen Z and millennials. Koro ka jowagi nyalo dhi kama ne gimako kaka Mbadi en ng'at ma en ng'ama olony e weche mag pesa ma kodhi kacha ka tax inyalo duok piny kaka tax mag fuel, tax mag commodities ma ochuno ni mondo mi japiny ngimane obed mayot. Tano kane kantiere rito kanyo nikech ok odhi time ne joluo kende, odhi timo ne jo Kenya te. Erokamano ahinya Judith wawinjo makare. Kapok wadhi kata thor wach machielo, wang'e ni liet mar siasa wachoga ni siasa bende samoro yie tek tweta. Inyalo paro ni odhi ni yo makare kata ok odhi ni yo makare. Kuom ranyisi jogo eko mabende nasiwacho Eli mokwongo mabende nosebedo kata mana ka siro sirikal e okang' mokwongo. Injo kanya kata mana liet mabende ne gikadhe e siro sirikal. Sani gine mabende jomoko naneno kata mana nyinge moko mabende jo Kenya mamoko nacho ni to